Kayom na machiegni moko kuom jochung' e bwo chamano endo mar UDA kaunti ma Migori medo bole piny ka gidonjo riwruogno endo mar Azimio la Umoja. Migosi John Zatta malaro kom mar od bura mano endo marongo oyango ni koro okwanyo duond od bura mar DAP Kenya e bwo Azimio mar mondo mi osir lek mar Migosi Raila Amolo Odinga bedo ker ma Thur Kaindi. Zatta nowacho ni entie gi lek makare ne kaunti no endo ma Migori kama bende koro wacho ni oting'o lwasi mano endo maber mano matimo weche go mag pur mar niang' kosingo ni obro kelo lokruok malach ahinya to moloyo ahinya e kambi endo mar rego niang' mar Soni kama thoth jopur wuok mano endo e kuondego eko ma gidakie. Ne olero ni nitiere geno ni koro sani koro kambi no endo ma tiang' ma Soni bro yudo sir makare ka koro owuok e duond bura mar Azimio la Umoja to onyalo dhi nyime mar mondo mi koro omed kelo mago mabende gin ber ne ji mang'eny magin jopur mantiere alwora mare to moloyo ahinya kar od bura ma Rongo. An awuon ajapur eiye ka owadwa nopuro gi Soni, owadwa maduong', owadwa matin be nopuro gi Soni, to nyaka sani mano karibu higni 2 mokalo pod girito pesa gi nyaka sani. Koro an ang'e maber ni jorongo oseyie ni an jatelo madhi tiyo negi kaka jaod bura madhi tiyo newach we want to eradicate poverty, which is my main mission ei Rongo ka. Koro gima dwa wacho ni wach niang' ni newach jowa pod osire, and there is one factory that is going down, and you can also see ni sukari beche pesadi. Wadwa revive the sugar industry miluongo ni Soni ma Abuta kae, and this we can only do through legislation, because we want to influence, or I want to also seek the support of other members of parliament, because we cannot be killing our factories. Who will create employments if we kill our own industries? So this is where I'm actually standing up, that for us to eradicate poverty nyaka wachung industries masani nosepodho. Gimosepodho ok ochuno ni olwar no lal, opodho tiende ni inyalo chunge, which can also easily be achieved. Nango nikech Soni nitie, machines nitie, every other aspects nitie. The only thing they have to revamp is the leadership and the kind of structure magidwa tiyogo, which of course kaka jaod bura marongo I'll make sure it works to the advantage of the farmers mawuok Rongo.